Puonjore ma bende gibiro bedo ka giwinjo pachiko tende gi mano gi wach mag peer pressure ola mag mbese manyaka gi sani dhi nyime skunde mago mag balaren mag piny owacho. Erokamano. We achak gi ola mag mbese. Mokwongo ni penjo yawuoyo ko tienore gi joma nie ikgi mokwongo. Mae kaka chalo. Anya paro ka nyocha wawito baba wik mokalo cha. Nyocha wa organize kaka joluo man Kenyatta University kata kotel ne gi loch. Wa organize chenro mar moko msuma. Anyisi ni turnout mar chenro mar moko msuma no ne duong' manok wa expect. Ne duong' maloch nyalo nyisi kae. Mathika rodo chung to gima ne otero ji e dhoget kacha ne en ywago baba. To ne en gima ne wapango ni nyalo mana bedo kuom dakika 30 kata 40. To ne en chenro manodhi kowuok saa 12 nyaka saa 3:30 otieno. Ji nowuok mang'eny. Ang'o miyo anyisi mae? Mae nyalo anyisi mondo mi nego kaka ji gin lazy sani. Onge gima dhi mbele. Gin lazy kosa idol. Idol both. Gin lazy kendo gin idol. Daero mar nyiso gi ni nitie gik mang'eny manyalo keep busy. Kapod in japuonjre e mbalariany kacha. Ok onyiso ni gimi biro somo no kende emisomo to giko maisha orumo. Nitiere e-books, books mantie online. Gidhi at 5 shillings. Inyalo donjo kacha ti isom book ma otienore gi gimi hero. Wach ni hero gige pesa. Inyalo donjo kacha ti download buge mag pesa. Nitie nyoka moko magin free. Inyalo tiyo gi public wifi. Ti donjo ti download book ma deal gi gige pesa kija pesa. Kin ng'at mohero weche siasa gi weche leadership. Inyalo download buge ma deal gi leadership, how to influence friends and people. Ti som buge gi. Magi dhi keep busy to kendo dhi miyo obwongo ni yawre. Nikech yudo ni ojende masani gima joma chamo gima dhi e igi. To daher ng'ayo gini sami chamo madhi e igi, cham madhi obwongo ni bende. Nikech obwongo ni no e gima kise feed to result to gima ng'at mibedo. Kata kuonde ma wantie mag tiegruok gi, watiegre nikech wapidho obwongo wa. To obwongo wa no, obwongo no be emomiyo Sharon ni kuma nitie kodwa sani kae. Ineno. To mar ariyo koduogo kuom lecturers strike gi kako kwinji kata kiwinjo, sirkal be osebedo gi seche moromo. Wige 7 is not a joke. And then university ok en kumoro man wan gi after. En kusedonjo tu somo kuom jumbe madhi 13 kata 14. Seche moko be onyalo dhi 3 to 4 months to tiego. To koro sani kae wan e juma mar 7. To kawuono kende en tich 5. Manyiso ni wadonjo e juma mar 8. Gini kende oseketho seriously. To ka students, for example, Mount Kenya University kuma beach nitiere. Jotiegruok man kuno gin nyithindo 60,223. Makigolo beach sani koro gin 60,222. Inyalo tiyo gi portal ni confirm that number. That's a very huge number. To mbalariany ma Kenyatta kacha, main campus kende, nigi nyithindo moingo 75,000. Mano nyiso ni nyithindo gi kuonde ma gintiere, onge gima constructive madhi mbele. Tiwacho ga ni e piny kaka sama pod wangima kama, mae sama onego wa use potentials ma wan go. Ka nitie ja mpira moro mohero weche mpira, mae sama onego time nonro matiyo gi nonro madhi gi weche football mondo omed jiwre mbele ka mbele. Nikech e piny ka iwacho ni kapod nitie kuonde 3 monego ng'ato wuothe. Ng'ato onego wuothe e osiptal, ng'ato onego wuothe e jela, to ng'ato onego wuothe e kaburini. Kiwuothe e kaburini, ibong'eyo ni onge gimoro amora midwaro e piny ka mopogore gi ngima. To kiwuothe e jela, tibong'eyo ni gimigombo ga mogik en mana bedo huru no, bedo free. To kidhi e osiptal, tibong'eyo ni onge giminyalo nyiewo e piny ka mopogore gi afya. Koro sama pod wan gi afya maber, mae sama pod wanyalo bedo gi voice mwachiwo to the government. Wanyo nyiso gi ni oyo sirkal, watemo wuoyo kama, lakini wadonje ndara, wane kunyalo winjo wagi e ndara ka. Nikech so far diplomatic methods have been there. Gin weche wuoyo gi ji osewuoyo. To mar ariyo, hinyruok bedo kuonde mopogore. Quality of education. Sani kata ng'at matiegre e engineering, en semester mokwongo dhi ka rumo gimong'eyo onge. Daher mana ng'eyo ni abich timo course mane. Mondo nyiso ni course motimo ni gin gi semesters 3. So far, ere kaka obedo beneficial. To modhi sidho budu ni